Kuongo dhi ane Homa Bay ni oganda jo Homa Bay ni owuok oko kar romgi mar ywago gai mar ODM Raila Amolo Odinga. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich leronwa, bende kweth jo ywak gono moko ne owuok gi dhok e apaya ka giting'o kumba gi tonge e kinde mane giywago tho mar Raila Amolo Odinga. Mano e kaka ne weche chal e chuny boma ma Homa Bay bang' jopiny yotho mar Prime Minister machon mar piny Kenya Raila Odinga, ma bende ne ogai maduond bura mar ODM manowito ngimane okinyi ma kawuono ka oyudo thieth e piny mar India. Jopiny mecha gi mecha ne olore apini mopogore manitie boma ma Homa Bay ka giting'o bok kendo nyiso lit kod kuyo ma gin go bang' yudo milome wi tho mar Raila Odinga. Kendo chenro mag ohala kod yore mag wuoth ne obedo kod ng'ikruok e kinde moganda machalo mire ne olore apaya ka ywago migosi Odinga. Kweth rowere moko bende nodonjo apaya kod dhok buora mane giluoro go boma ma Homa Bay ka giywago Odinga, ka moko bende oting'o kumba kod tong', ranyisi ne giywago thuon luo. Jopiny mane walosogo ne okonegi robuok maduong' kaluwore gi tho mar Raila Odinga, ka gipare ka jalo mane oketo piny Kenya chunye kaachiel kod piny luo. Raila ne omaya kwe, otama wacho jothurwa lit nande ka winja bari kiwacho ni okego ne onindo. Wach baba ni tama nindo litna kendo maya kwe kabisa. Otama kata uso pacha ochungu machago otama. Kaka tho mar Raila wajoluo wawinjo malit sana nikech nokonyowa e gik mang'eny notimo, okelonwa waneno gik mang'eny ei Luo County gi Kenya mzima, to nindi gi kwe mane kuma ji te dhiye. Bende giparo Odinga kaka jalo mane ochune keto kwe piny Kenya kaachiel kod nyadongruok e gwenge mopogore ka gikoni tho mare we bugo maduong' e piny Kenya. Kata kamano gikwayo oganda Luo mondo oriwre kanyakla ma kik tho mar Raila Odinga kel pogruok e piny Luo. An tho mar Raila obwoga ahinya, to kendo maya kwe nikech kata ka weche tek kaka nyiche wan Gen Z, ka weche tek to ene ma kochogo ni Gen Z timuru kama to watimo, lakini to neni taneno kodhi kodwa Gen Z, omiyo wach ni nyaka wariwre wadhi Siaya. Ne ok wapar ni gima chalo kama nyalo timore gi sechegi, but ka luwore gi nikech osetimore, wago mos ne Kenya mzima kuom gima osetimore, koro wakawe makamano, baba dhi gi kwe. Wayudo tabu sana kuom Raila Odinga nikech en manyocho riwo joluo to nyocho riwo Kenya mangima. Sani koro ng'at maburi onwa Kenya mangima okwane kata okwawinji kuma nitie. To kata kamano akwayo Luo duto gi Kenya te, nwabedu mag riwruok man nyocha Raila oketo agoni. Kik wabed gi pogruok ni koro Raila tho. Wabed gi riwruok kendo gi kwe. Od bura mar kaunti ma Homa Bay bende noriwore kod jopiny e ywago gai mar ODM Raila Odinga, ka spika mar od burano Polycarp Okombo ne oyango ni gichungo chenro te mag od burano nyaka chieng' moro kow Raila Odinga. Lit ma wawinjo kawuono kane wachiewo ni baba, the right honorable prime minister, odhi yweyo. Miya en kuyo maduong' n'oganda Luo, oganda Kenya mangima, to kendo kaka assembly ne wabedo piny kendo wabedo gi lit kabisa makata odiochieng' ma kawuono onge business mar assembly modhi mbele ka, ma waloro assembly nyaka chieng' wach Raila ni koro rum, nikech en kuyo maduong'. Mana an go n'oganda Luo, kwayo ma an go ne jo Kenya, kwayo ma an go ne jo Homa Bay, ni tho baba ni onego bed kel kwe makende n'oganda Luo mangima. Odiochieng' mar kuyo gi lit nikech tho mar jaduong' Raila baba, kaka wang'eye, kaka an bende ang'eye, odonjo kuomwa, odonjo e ligege mag dendwa, e fuonde mag dendwa, odonjo e pachwa, oolowa. To joka nyanam, kuyo ma untiere godo no ema ji duto te nitiere godo. Baba no omako familia magwa, omako pati marwa, omako miechwa, omako Kenya mzima, omako Afrika nyaka piny mangima. Wabiro ywago baba, waywaguru baba. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.